Kawachako eni jagoro maduong' mar ODM Ote Sifuna wuok tung' mosuo kod moko kuom jokanye duond burano mowacho ni ok ochiwo luor ne duond burano kendo ne jopiny. Mbaka kod Ramogi TV. Sifuna olero ni jatend migawo mar mwandu manie bolo Aliasan Jo nyawadgi mateko kod mwandu Opiyo Wandayi kod jatend kweth mane okedo bura Junet Mohamed nyaka bed motang' kod weche mawuok e dhogin mar weche magiwacho ok nyis mise mag ODM to bende wechego ok nyis chung mar ODM. Walter Nyambaga nigi mathoth. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wanaturukia Junet kode bana mdomo ni yangu. The good thing with mouth is that all of us have them. You have a mouth, I also have a mouth. An kod dhoga kenda biro wuoyo. Magi gin weche mawuok kuom jatend kweth man nokedo bura Junet Mohamed kogolo chung mare mar siro jatend piny William Ruto. Weche mosekelo liete kinde jokanyo mag ODM kagi sani to jagoro maduong' mar ODM Ote Sifuna wuok tung' mosuo kod Junet, jatend migawo mar mwandu manie bolo Aliasan Jo to kod nyawadgi mar teko kod modhi Opiyo Wandayi. Sifuna okonegi fungo weche ma ok nyis mise mag ODM kata matin. So when I hear a leader making a pronouncement such as the pronouncement that came from Honorable Junet, and then he says it is his personal opinion, yes, it might be his personal opinion, but the position that he holds in the party, the position that he holds as a leader of minority in parliament, should always be at the top of his mind that yes, you might have personal opinions and you are allowed to speak freely, we don't have a problem. People might take it that that is the position of ODM. So it is my responsibility as a person who has been given instructions to protect the image of the party. Sifuna olero ni mise kod bidhruok maduond bura mar ODM man kod ji milion mathoth ok nyal bedo ni ji moko sanja manie sirikal loselogi. Sifuna otelo ni jotelogo kosetimo mabeyo mademi ok sokwanggi kendo duokogi opara. I must stand up and say what Honorable Junet is saying is not what we in ODM believe in. That is not who we are. We are the party that front-loads the interest of the people. So when he speaks like that, and it is good, he says, it is his mouth, it is his siyasa. When you hear a former deputy party leader of ODM saying that they are going to curtail online discourse and criticism directed at the government, my friend, I told you, I learned from the best, Raila Odinga. Raila Odinga is the most insulted politician in Kenya. He has never once threatened anybody who criticized him. Wibuok moko ni okwero gik matimore gi sani kendo dhi ataro kod paro mawuok mag siro sirikal koyudo buok ni lemone no inyal yudhi. Sifuna okoni kuom higni 10 moseti e ODM en kod chirni osetimo tich makare kendo chamo nyadhi. Kata kamano uyeni koponi soko sirikal kadhi ataro kendo golo lole wang' jok madhi ataro kadiponi ema nyalo milemono dhi to Raila Odinga mane omiye lemono biro wachone. My standing instructions from Raila Odinga is that we must maintain the identity of ODM, and the identity of a political party is in what it stands for and what it believes in. Otelo ni ODM ni kod ting' mar keto sirikal kod migepe tesre nyake komiti kendo jotend migepe maparo ni nyalo loso kabogo jopiny to paro moleo. Even former officials of ODM appear before my committees or appear before the Senate. I look at them as Kenya Kwanza cabinet secretaries. They are Ruto's cabinet secretaries. They are not in government executing the manifesto of ODM. Seneta ma Nairobi no okoni katodoko ni ODM otegno kamano to jokanyo mag ODM manie telo nyaka par pachgi wuon to kod mano manywando kuku ODM. There is no enmity whatsoever, but what we have been asking ourselves, why is it only the cabinet secretary for energy who's talking about 2027? Why is it only the cabinet secretary for mining threatening people? Why? Why only the ODM people? What is wrong with them? Yeah, that is the question we're asking ourselves. Okoni dhie nono kod jotelo ni mar ODM le andio lando ni gidhi chungo ng'ate laro content piny. Kata kamano Junet kod Lange to sani wero Ruto nyakedebe. Just recently in Vihiga, he made it clear that ODM will run a candidate in the 2027 presidential election. That is the last instruction that he gave to all of us, members of the party. So when you hear a member of ODM saying that in 2027 they will support somebody other than ODM candidate, that is not who we are. They are the ones going against Baba's direct instructions. It's not Sifuna. Walter Nyambaga, Ramogi TV.